mano ma ojot e alwora mar nam mano Baringo kaluwore kod chal mar namno ma gisani kelo ranyisi ni nyalo riwore kendo pi pi namno mano mar Bogoria ma en pi chumbi kendo koro sani nyalo kelo tho mano mag lee mag nam kod kelo chal mar alwora makono kata ketho chal mar alwora makono. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango bende koro lero, jodak wacho ni nyaka sani gidak gi luoro kaluwore ni gimoro machalo popni mano mar pi kawuok e bwo lowo madipo ka okelonegi masira ka ok okawnegi okang' mapiyo. Tipo ma ikawo gi malo ewi nam Baringo nyiso chal mar pi mopong' thich kendo nam molak nyaka oko kendo madho ute, kuonde thieth, apeyni, kuonde timo nonro, sikunde kod bunge ma lee yande odakie. Chal ma koro kelo luoro e chuny jodak kaluwore ni gie sani okinyi kod odiochieng' ng'eny mar pi medo mana muomo. Manenore ka midhiero mapek moloyo en luoro ni chal ma kama kide kelo riwruok mar pi mawuok e nam ma Bogoria kod nam ma Baringo. Kaluwore kod jorit lee mag bunge e alworani, nam ma Bogoria pige otimo chumbi mang'eny kendo ponono ni pige oriwore kod mar nam ma Baringo to lee kod yiende manitiere e alworani nyalo tho kata bedo kod rochruok mapek. Currently now we are staring on an ecological disaster because the two lakes, Bogoria and Baringo, somehow threatening to meet together. So currently we are looking at the potential mix-up of the two lakes. Lake Bogoria being a soda lake with a pH of 9.8 up to 10.6, while Lake Baringo is a freshwater lake. If Lake Baringo will turn into a salt lake, then that means the hippos and the crocodiles and all other aquatic ecosystem will change completely. Kaluwore kod jotim nonro ewi chal mar medruok mar pige mag nam ahinya to mag nembe mayudore e hoho mar Okak, en ni chal ma kama nenore mabedo mojimbore e nembe mayudore e hoho mar Okak to ok nam Lolwe. Gino magiwacho ni dipo ka ikelo kod gimoro nono mopogore kod lokruok mar kor lwasi. Increasing water levels both in the Rift Valley lakes as well as in Lake Victoria. But this time round, we are seeing the increase in water levels in Rift Valley lakes, whereas in Lake Victoria, the water levels are receding. It's reducing. It's not the same effect we are seeing with the Rift Valley lakes. So that's what it makes us believe that it could be something beyond climate change and beyond the rains that we are reporting in the catchment areas of this Rift Valley. Wich bar mar midhiero ni bende koro medo kelo luoro e chuny jodak mawacho ni gie kindeni machiegni ne gihinyo winjo gimoro machalo pi mapopni kawuok e bwo nam ma Baringo mapok ging'eyo ni en ang'o makele kata pek mar midhiero monyalo kelo e kinde manyime. Usiku tunasikia maneno hapa inasema dudududu hapa ndani, hatuelewi kama hii lake inaweza kusink ama itakuwa namna gani, kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hiyo. Inapiga kelele usiku, na hiyo kelele hatujui ni ya nini. Medruok mar pi nam Baringo kod Bogoria osekelo rochruok mar chenro mag dak ka gie sani giyango ni ng'eny oganda osedar kendo kinde ka kinde ute imedo muki chal mamiyo oganda ma jote alworano koso kuonde mag dak. More than 100 households hapa, na hiyo watu wote ukiangalia kwa household moja iko kama watu nane, watu tano, watu 10. Kifanya hiyo hesabu, kwa sababu nyinyi mulisoma, mtafanya hesabu yenu, mtajua ni watu ngapi. Yeah, hii ni sublocation mzima hakuna, na kama itakuwa sublocation hakuna, ni watu ngapi kwa sublocation? Manyumba karibu plot 30 hapo bado inatolewa na zingine bado inatolewa. So far mimi nimetoa manyumba karibu 40 something na bado naendelea kutoa. Shortage imekuwa ya manyumba, hakuna mahali watu wanaweza lala, mpaka watu wanaishi kwa maduka ndani, sababu hakuna mahali pa kujenga. Jodak ywak ni apeyni, sikunde, kuonde thieth kod apise mag apisas marito le duto pi omuomo kendo nok mar tije bende koro nenore kaluwore kod dok chien mar jotim limbe alwora makono. Wasungu ama wapita njia walikuwa wanapita hapa wote. Hii barabara ilikuwa inaenda straight baharini, lakini maji ikaruka. Gate tulikuwa na gate ya kulipia watu wakienda Lake Bogoria, hiyo ikavuruka. Hao watu wa Game Reserve wakahamisha wakaweka gate pale juu ikajaa, wakahamisha tena wakaenda juu ya mlima. So imeathiri vitu mingi. People get employment, they educate their children, and now we are losing those jobs. So people are going back to square one. So education level is going down, as affected indirectly by the water level rising, because the domino effect can be felt. Kwayo ichwalo ne sirikal mondo oket okenge mapiyo mar kelo kony ne jodak mawuok e alwora ma Baringo kendo kony e yore duoko chien monj ma gie sani apisas mag lee wacho ni medore e kind jodak kod lee kaluwore kod nok mar chiemo kod laro kuonde dak. So tunahofia saa hii shule, tunahofia kuna wenye hata wana mashamba huko milimani, tunahofia center ya hapa, ile vitu yote iko kwa hii center, sijui watu wataenda wapi. Conflicts, we've seen loss of lives, we've seen injuries from this. And the other thing is, for example, for hippo, human wildlife conflict, and looking at the hippos, it is because the riparian ecosystem has been depleted. The grazing areas where hippos used to graze before has now been getting smaller and smaller all the time. We also have the invasive species, Prosopis juliflora, commonly known as mathenge, which is also growing near these lakes. So there's a very thin space between the lake and the grazing area, I mean the riparian ecosystem where the water is here. Cynthia Onyango, Ramogi TV.